Jodong Suba kotenore kod tend kaunti ma Migori ochako chenro mar gero kar kano kit oganda kod timbe jo Suba e kaunti ma Migori. Kar keno no igeno ni dhi chiwo thuolo mar puonjruok mar historia mag jo Suba kod mamoko bende. George Juma nigi ler mar wachni. Dhoot mar oganda jo Suba gin moko kuom dhoudi matinde e kaunti ma Migori. Malipod yango ni kirika achiel kod timbegi osebiro kalal. Dhok mar oganda jo Suba achiel kuom mago mane oselal ka thothgi sani koro wacho mana dholuo. Pesa nyocha osebedo requested, mobedo approved, uploading of the project osetim kendo supplementary budget nyocha osekadhi emomiyo wachako gini kawuono kwang'e ni pesa is ready. Koro let us not mind about ni en pesa di, but ang'eyo ni pesa oseketi. Kata kamano okang' mano ni koro kido ka achiel kod timbe oganda jo Suba okolal. Jodong Suba ka otende kod ten kaunti ma Migori gero kar kano kido kod timbe mag oganda jo Suba e gwenge mag Kababu e sub county no ma Suna West. Kata kamano okang' mano ni koro kido ka achiel kod timbe oganda jo Suba okolal. Jodong Suba ka otende kod ten kaunti ma Migori gero kar kano kido kod timbe mag oganda jo Suba e gwenge mag Kababu e sub county no ma Suna West. Ker mar jo Suba e kaunti ma Migori Japheth Riogi wani kido kod timbe oganda jo Suba lal kendo gedo mar kar kido kod timbe gini koro dhi konyo neno ni kido kachiel kod timbe jo Suba koro kolal. Sasa hivi Wasuba wamekosa mahali pa kuweka vitu vyao vya kacha. Itatusaidia kuleta vitu vyetu vya kacha. Ukitafuta Wasuba unawakuta wako karibu na mambo yao ya kacha. Kwa sababu naenda Kisumu nakuta Wajaluo wanaofafa hall. Naenda Wakuria nakuta Wakuria wako na Nyamieri. Wasuba tumekosa sehemu. Ndio maana lengo letu leo tumekuwa hapa wajenge hii ofisi Wasuba wapate nafasi ya kuweka vitu vyao. Riogi wacho ni ka idhibiro kata kama bende jogoeko matim nonro ma otende kod kido ka achiel kod timbe oganda jo Suba nyalo yudo hisia mathoth mag oganda jo Suba. Watoto wetu wakija wakitaka kufanya research wao wanakuja hapa, wanajua kwamba Wasuba walianzaje, walikuwa wanaishi namna gani, kwa sababu mambo yetu yote itakuwa hapa. Na tutatafuta watu tulete kitu kama adult education ya kufundisha Wasuba wajue lugha yetu. Apisa maduong' e migawo mar kit chwech e kaunti ma Migori Ngero Sogwang' wachni gintiere kod chenro mar neno ni ogendini duto e kaunti ma Migori obedo kod kama ginyalo puonjore ka otende kod kido kaachiel kod timbegi. Ni gimoro amora, artifacts, gimoro amora mane jo Suba tiyogo, history margi, family trees, gimoro amora mane involve momi iluongogi ni jo Suba. Be kwasegero kanyo wafanish maber ma nyithindo bende nyalo biro kanyo somo, foreigners, tourists nyalo biro mondo gi understand why culture is important. Wachier dhowa kik wabed ni wan watumwa mawacho madho jomoko to dhowa wakia. Ngiro Gwang' wacho ni kido kod timbe mar oganda en gima nyaka koro riti nikech en ti kod ber mathoth. Migori biro bedo a very strong tourist attraction. Mak all these cultures bedo promoted. Kendo jomo biro kagilore ndege lichota. Mochiko Kurio ochiko, mochiko Thimilicho Ingo ochiko, mochiko dho nam mabende dhi luokore e dho nam White Sands bende dhi. Specifically nyocha wa inaugurate bende Abasuba community. Gin bende gindiko buk gi history gi kaka ne giwuok. Omiyo dhok ema loso ji. Wani bende gijiwo ndiko mag buge e dhok mag jo Suba kaachiel kod dhok moko e kaunti ma Migori manyalo konyo e rito dhok mag dhoudi mopogore opogore e kaunti ma Migori. Aparo ni wach somo ni abra bedo mamor ka wacho ni CBC mwachako CBE curriculum onego promote gini kabisa. Wasebedo jogo modok chien ahinya e weche mag ndiko. Jok machalo the late Professor Ogot in jok mano promote ndika ahinya about culture. George Juma, Ramogi TV, Migori.